report ma walero ni nonro koro yango ni ng'ata achiel kuom ji 5 e pinje Afrika wito ngimane higa ka higa kaluwore kod tiyo kod yedhe molosi e rang'iny mane piny kata tiyo gi yedhe mabandia. Kaluwore kod nonro manotim e piny Ethiopia e kind higa mar 2014 nyaka 2024 higa montiere sani ni, achiel kuom 5 mar yedhe pinje Afrika gin mabandia kata ma ok olos e rang'iny madwarore. Simprose Okinda nigi ler mar wachni. Jotim nonro mawuok e piny mar Ethiopia ne okolo i nonro 27 manotim e kind higa mar 2014 nyaka higani mar 2024 e wi yedhe mikelo e pinje mag Afrika. Kendo fwenyo ni kuom samples 7,508 mag yedhe mane gipimo, 1,639 norem chopo kare rang'iny madwarore. Jolony wacho ni duoko makama keto ngima jo Afrika e andaki kaluwore ni miyo jatuo yath mabandia nyiso ni yadhno nyalo mede tuo kata rem thiedhe kendo miyo wit ngimane kata ne tuo ma inyalo thiedhi. E oboke manogo chapa higa mokalo kod apis mar riwruok mar United Nations e wi yedhe kod njore noyango ni ji 500,000 manyiso ni ng'at achiel kuom ji 5 tho e Afrika higa ka higa kaluwore kod tiyo gi yedhe mabandia. Jaloso e lor riwruok mar thieth e piny ngima mano World Health Organization nolero ni yedhe mag antibiotics emotele kwan mag yedhe mabandia e Afrika mochung'e 15.6 kiluwe kod yedhe mag malaria e 16.3 kod yedhe mag tuoche mag muomruok remo e 16.1 duto gini 44.6. Gigo miseyo e wi yedhe mabandia e pinje ma Afrika oting'o kwan mamalo mar jo black manitiere pinjego matayo chenro mag rwako yedhe e pinjego, fuok e chenro mar rwako yedhe e pinjego, chiro mar yath ma bende onge obadho moro amora ne ng'ama dwaro kelo yedhe kaachiel kod dwaro mamalo mar yedhe e pinje Afrika. Dwaro loso kod migawo mar thieth e wi lipodni nogore Luanda kaluwore ni ne ok gichiwo duoko nyaka e sama ne wadhi e yamo. Thoth yedhe mabandia jolonyo yango ni wuok e pinje mag China, India, France kaachiel kod Switzerland. Pinje Afrika koro ijiwo mondo kaw ting' mar rito joggi kendo neno ni yedhe mimiyo jotuo ochopo e rang'iny madwarore e piny ngima. Simprose Okinda, Ramogi TV.